Pande ang'isi ni mak paro moro ka ni ramenya bro bedo ka menyo gi ang penji kanyo ni en rameny ko wuok kuom nga ma bro bedo ka menyo gi nyanya to diching ma kawuono bro bedo ka ipiedho gi kata dayo dhog gi udura kacha. To kamano Joyce, rameny mokwongo dhi wuok kuom jopiny. Ni mar ing'eyo ni Kenya kawuono wan gi weche ariyo madongo kata ginyalo bedo weche adek madongo. Wach mokwongo en okumba manyien mar thieth miluongo ni SHA, ma nyaka kawuono kwa nyalo wacho ni osebedo maber ahinya kata mayot ahinya ne jo Kenya kuonde moro amora ma gintiere. Ibro winjo paro mopogore opogore. Mak mana ni berne bosenenore, nitiere joma osebedo gi jotuo kaka asebedo gi jatuo maneno ko okonyo 100%, but implementation mare pod nigi problems mang'eny kabisa. Koro nekech daktari oumo lugha donjo e medical services kama weche mag SHA ongirore. Idwa dhi ng'ini to otimo nang'o, ere lokruok modhi kelo, ere konyruok monyalo kelo ne japiny, nikech ok odhi kanyo kende. Ibro neno ka be minister mar health kata jatend migao oket kanyo manyien ma en Adan Duale. Koro e riwruok mar ji ariyogo ere kaka dhi kelo konyruok ne japiny e weche mag thieth. Koro japiny dwa dhi menyo sana sana kaka oumo lugha duoko penjo e bunge. E bunge kanyo, e committee mar health, ang'eyo ni oket ne penjo matimata kata matek kabisa, nekech wabungego ema dhano penjo weche e kor gwenge kucho. Wabungego ema samoro iluongo mondo go arambe mag weche mag thieth. To kagi ikore mondo gi many ng'at manyien madwa donjo e docket mar medical services, apani nyaka gibed ni gi ikore mar menya ahinya kaka ng'atni dwa duoko penjo, to mopogore gi duoko penjo, ikruok mane ma en go mar kelo lokruok. Mar ariyo, wach ma chando Kenya maduong' en ni rowere ni kanye e sirikal. Be sirikal winjo pach rowere? Be sirikal tiyo machiegni gi rowere? To be dwach rowere piny ka winjore? Wach mar adek ni wach mar education kata weche mag funding higher education ma sani mwa okosebedo mayot ahinya. Koro elo fikiri ni en bende japiny kata rowere manigi geno ni lokruok nyalo bedo ka achiel kuomwa marawera ni e kom mar PS dhi bedo ka ng'iyo ahinya gi paro ma entiere go, nye osetimo ikruok, ose ng'iyo gik madhi mbele kaka king'iyo e ministry mar youth, sana sana e docket mokaw mar youth affairs, State Department mar youth affairs. Nitiere gimoro mwaluongo ni Nyota. Nyota ni en World Bank funded program mar chiegni bilion 27. To kuom higni 2 koro dhi gi nus mokalo, mos pok osebedo ka okete tich kata okete tim. Inya paro ni wantiere gi kiyo mano dhi mbele ma orumo. Koro sani ncho loke en Nyota. Ere kaka fikirini mabiro kaka PS nyalo chako launch Nyota mondo chak tiyo ne jopiny, nekech sana sana rowere en gi component mar puonjo rowere weche mag entrepreneurship kata biashara mag giwegi. En gi thuolo mar jiwo rowere bedo gi skills for employment kata gigo ma jo ndik tije sani dwaro gi kaka gitiyo. Koro nitiere geno mang'eny kuome ni to bende onyalo kelo lokruok. To mopogore mana gi Nyota kende, nitie gima waluongo ni youth engagement. Bedo machiegni gi go mbaka kendo somo pach rowere ma apani osetamo sirikal kuom thuolo malach. Ere kaka odhi yawo rangae kata dhode mar PS mondo engage gi youth serving organizations kata grubego mowacho ni tiyo ne rowere kor gwenge, to bende nyalo miye thuolo mar bende duoko paro ni ne jatend piny owacho, ne jatende ma ochung' ne migao mar rowere. Erokamano. Nyaka sani ka duoke